Jotend karo ohala maduong' ma Tatu City okwedo gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ka giwacho ni jotelo dwaro asoya maromo bilion 4.3 kokalo e chiwo lop gedo. Preston Manhole ma en mochung'ne Tatu City pacho ka wacho ni Wamatangi kod piny owacho mare oleng'e puodho chenro mag gedo manyien mar Tatu City kuom higa 1.5 koro kaka nyakla kod apisago moko negitemo yako maloyo eka 40 mag lo. Gimedo lieko ni gavana no e kinde romo e kindgi ne dwaro mondo bwasne bath lo mar gedo mondo miyo puodhi gedo manyien no mar karo ohala. Gimedo ni deko puodho kada geto puodho gedo manyien miyo gilal mathoth koting'o omenda maromo bilion 16 kendo deko cholo tije maromo 4,500. Attempting to extort foreign direct investors, international investors in Kenya from New Zealand, the United States, United Kingdom, and Norway. These individuals here have held up for more than a year and a half the approval of Tatu City's new master plan. All the while, they try to seize 40 acres of land from Tatu City, including land for Governor Wamatangi's residence. The value of the land they are trying to take from Tatu City is 4.3 billion shillings. That's about $33 million US.